Nyakor mga jong dakika en pradeko da beach tok sa chill marokinyi kamura mura mintiera roketo ak mokuonge chendo marupinyi ni machiegni okinyi makawuonya kor mga juwang mbaka karamna tuak mabende wodoro bedo godoka en kaluore gi ratiro mag jofwambo okang maka mabiro bang jatend kweth karamna riwruok mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga chieng' tich ariyo nochiwo lendo makende kinde mabende nolando ni kweth mar Azimio koro chano bedo gi ng'anyo mar odiochienge ariyo mano chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen chakre juma mabiro. Bende nitiere wach mabende nochiwo ka bende osiayo johera mage kanyakla kod jopiny mar mondo mi kik ti gi mwandu mawuok e kembe adek mano moriwo kambi mano mar jofwambo mano mar Radio Africa Group mano koting'o oboke mano mar The Star kanyakla kod bengi mar KCB kanyakla kod kambi mar Safaricom. Akenya koro mga jon nyaka sani pachi nango kaluore kod okang' makama mana ka pili oronwa otele mago ote machok are deka uchiel nono mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV to recorda mbui maga bende yuda at Sharon Ongao okiny makawuono nyakwar mga jonga dhi bedo gi welo ariyo duto te magin jofwambo achiel kuom gi wuok e kambi mano mar Radio Africa Group mabende dikone gazet mano ma The Star mabende antiere gode studio godo no sen arokni machiegni erokamano Sharon mos jopiny amos nyakwar mga jonga mwana mara magin tie ni yaoreuru agero ni wabro bedo gi twak makare mondo mi wach masani omako piny mafwandani. Erokamano ahinya nyakoro mga jongo pogre godo no sen bende dhi bedo gi jafwambo machielo mabende ng'ere kaka Eric Oduor nyakoro mga juwang wuok e riwruok mano makedo ne ratiro mag jofwambo kata kiero Kenya Union of Journalists pok ochopo wabiro bedo kwa tudre kode kokamano kapok wadonje twak we wawinjane gima ogai mar Azimio Raila Odinga nolose kaluore ni ka bende osiayo jopiny mar mondo bikik tigi mwandu mamoko e pacho kae. We call for the boycott of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Mga juwang manogai mar Azimio Raila Odinga lendo makamano nochiwo chieng' tich ariyo nyaka sani godo na ng'eni nitiere duonde mopogore opogore riwruoge mopogore opogore mabende osewuok oko ayanga mabende seyo okang' makamano ng'eni nitiere MCK mano duol mochung' ne jofwambo pachoka Radio Africa Group bende naneno ka bende nugolo milome kotendre koda okang' makamano okong' mondi kaka jafwambo mandiko gazet ma The Star diwach nango kaluore gi siach makamano gima baba no wachono is very unfortunate and gima little unfortunate nekech king'iyo historia mar Raila kuom higni duto te mosebedo kwa ng'eye osebedo kukero ne ratiro mar jofwambo ratiro mar ute mag fwambo mondo gibed gi uhuru mar wacho wach moro amora ma ginyalo wacho kaluwore as long as negitime kaluwore gi chik ma ok girucho ratiti ng'ata to wach man Raila wach en gima onego okwergo kang'wa malo nikech oketo ngima mag jofwambo at risk nikech koro sani ng'eni we're in a charged environment koro sani wacho ni gibiro timo maandamano Monday gi Thursday koro kiny ka jofwambo moro amora dhi cover maandamano nogono ok ng'eni koro ng'ato nyalo mana ng'iye ni okay in represent the state no se wacho ni unadui koro en wach ma aparo ni is a little dicey en gima onego ging'i nikech otanish record mar jakom osebedo go mar kedo ne ratiro mar jofwambo gi ute mag fwambo kata kapok odonje weche mag ratiro mag jofwambo hinya mabende nitiere katibe pachoka mano katiba ma pachoka article 33 e kare mar ariyo kapok odonjo kata mna e witwak makamano bende paro ni siach makamano kosiayo gazet ma The Standard wacho ni jamedia kata mna kinja fwambo kindiko nyaki bed objective biparo ni Star usebedo kata mna kumie coverage makare ok ng'eyo ni in fact ng'ato nowacho ni ka in jafwambo to jok mindiko kuomgi omoro gi mindiko all the time oboni gi penjri ni bende are you doing the right thing nikech tijwa kaka jofwambo en ni nyaka wakol wang' sirikal to bende ang'o nyaka wakol wang' jok mabalo koro samoro nyalo yudo ka samoro gik man wandiko samoro komoro gi ahinya
to ok wanyal promise ni kubro dhi mbele ubro ndiko kuma morogi nikech bende ok en tijo mondo ndiko kuma morogi en tijo mondo wanyisa adieri wandik adieri gi ratiro mar jopiny. Koro samoro adichwa ni Kalambo nyalo bedo mabith ma kadh ne ng'ato marach, samoro nyalo bedo mabith ma tim ne ng'ato gimoko hero. En ratich ng'ato kaka Raila kata ng'ata nikech wandiko kuomgi, wawuoyo kuomgi all the time. Ebe ni gi ratiro mar wacho wachne. Lakini ok wachne jopiny, nosia jopiny ni jopiny timuru kama kara timuru nikech jopiny nyalo kawo chik e lwetgi, nyalo keto gaset kama chien mawang', nyalo rocho ratich jofwambo ma bende samoro ok ong'e kata maybe nikech nowacho ni nitie achiel ariyo ma ging'eyo ma dhano kia, samoro kata wan wakia, samoro gin maging'e gin gi issues gi nikech kani ndo karamna kano loso chieng' tich ariyo kano chiwo kata mna milome makamano wacho ni kembe kata mna adek mabende nasewacho maru mano gazeti ma The Star mano kambi mar Safaricom kanyakla kod bengi mar KCB owacho ni usiro telo marach kar siro telo marach kata keni nuwuok kata mna kanye giwacho ni chenro mag piny usiro telo marach mano kaluwore gi chenro mag piny owacho. Koro penjo maduong' en ni chenro mag piny owacho kaka gazeti ok nego bed ni ndiko koso nang'o. Ok ing'eyo ni samoro gineno ni samoro waleng'ore nyaka konchiel. To ing'eyo ni editorial policy, ing'eyo ni chik miyo od fwambo moro amora bedo gi editorial independence. Koro editorial independence niendi samoro ng'ato ok nyal mor, samoro nyalo gombo ni mondo wawere wera wende kata wa cover stories in a particular way. Lakini wan tijwa en mondo mi wati tijwa objectively, wati tijwa e yo ma ok roch ratich ng'ata kendo wati tijwa e yo ma wacho adier ne japiny. Koro japiny mang' no amwa, lakini ka nitie yo moro amora ma samoro jagwambo kata ng'at machielo moro amora neno ni The Star ok timne maber, gin gi ratiro mar dhi kama iluongo ni Media Complaints Commission mar Media Council. Nitie channel kanyo ma ginyalo complain go ma gidhi giwach gimoro ma specific ni an ne jafwambo makama ondiko story makama to ok ondike maber kaka ne monano orucho raticha kaluwore gi chik magi. To from there mano channel molu kanyo moko ko bedo satisfied with that commission onyalo dhi e court. To ginyalo sue bende, gin gi ratiro mar donjo ne ng'ata mondo giwach ni ng'ani notimo kama indi. Nikech for example samoro nyalo complain story mondo kwandiko samoro komore. Ing'eni samoro kata waseno kata ka jalub jotend piny Rigathi bende bash other media houses en gima bedo expected ni jasiasa ok nyal mor gi samoro kiwacho gimoro e yo moko gombe kitang'o duge nikech ging'iyo gi controlling narrative to kono ka samoro narrative jok bed ne kaka gombo nyalo dhi ne marach. Koro an to gima nyalo ni Raila nigi ratiche mar complain ni kapono ni onano ka The Star kata media house moro amora ok dhi ne maber, en gi ratiche. To stimen gi ratiche bende paro ni kata mna complaints paro makamado ok nego bed ni ilanda kamano nikech par ni wantiere kod duol mano mong'ere kaka Media Complaints Commission. Kapono ni ng'ato ntiere go badha moro amora kotenre gi jafwambo kotenre kod od fwambo moro amora nego bed ni gitero kacha kar siayo jopiny nikech kinde makamagi ntiere ligeti mar siasa kata bende ni wasewuok tok yiero sani ka neno kata mna ng'anyo matimore jopiny kaka ka okanga mamalo Raila Odinga kata kano bire thuolo mar namba 2 bende neno kata mna johera magi mano wuok oko mar luto ne ombulu. Bende paro no kang makamano kata mna in kaka jafwambo samoro kata mna mar The Star nyalo keti kama tek miwuoro nikech jopiny bende ng'eyo jok matiyo ne stations magi kabisa in fact kani ng'at ni anyiso ng'ato ni kapo ni ng'ato nyisi ni sani kawuono en July 2022 ok inyal complain ahinya unless ni ng'iyo kalenda nikech weni wadhi timo yiero week manyien kata week maluwo kata wae mane yiero dwe mokalo. Koro liet mar siasa otedore kabisa. Koro jo siasa wa kata jotelo nyaka bed joma responsible. Nikech for example sani kata ng'awu gi bajna mita dhi kata mana Kibera kata dhi kama nade to nena ni ng'ani wuok The Star ng'ani wuok Radio Africa. Ing'eni koro gineno mani samoro ma ndiko story mochwanyo jakom kata ng'ama nade nikech liet mar siasa dhi mbele. Koro antano ni sani nyaka bed gi miluongo restraint. Jotelo nyaka bed joma responsible mondo kigi ket ngima jopiny at risk and most fundamentally ing'eni sani for example media houses osebedo ka riembo jotich mang'eny kabisa ma journalist mang'eny yudo ka media houses offload nikech nyaka gipay their bills nikech ji mang'eny bok nyiew gazette and all that lakini kichaki yudo ni Raila siya jopiny ne against media house nikech ni ogedwa mondo media house revenue no dog piny kata johera ne ma support ma tie The Star ng'eni koro ngimagi kod yuto gi oketo at risk.
Koro anano onego tone down. Man call neno onego tone down mondo kata ka dhano cover wadhi mbele cover in a way balanced and objective. Te bende ka en gi issue mora mora to chom Media Council, Media Complaints Commission and the channels mantiere mondo yud ratiche. Tainye karamna kar Media Africa kanyo media mano Radio Africa Group. Angeni untiere karamna gi baje sata kaka wan bero media ka intiere gi baje bondi karamna ni Ramogi TV. Maru aneno ka kondek ni Radio Africa Group. Samoro ng'ato kata mnyalo romo kodi jahera mar Azimio, ma samoro acho ni une mano siasa, samoro no kindik ne kata na gazette Modest. Yeah, one is at least nikeche Radio Africa Group nigi platforms mang'eny. The style mana flagship ne. To ntie classic, ntie Radio Jambo and the rest. Koro ngene samoro ko wino kitika the stake kata mandiko story. To ng'ato bro to merimbe kuomi. Koro anone mano risk mano keto wa is very high. Akenya koro mgejuang pachi nango kaluore kod siach mabende koro hogai mar Azimio Odinga siago do jopiny mar mondo mi kik tigi mwandu mag kembe mopogore opogore adek mabende nolanda achiel kuomgi mabende watwaki okinyi makawuono kama bende nosiayo johera mage jopiny mar mondo mi kik osoma gazet mano ma The Star. The Star bende naneno kumanyo mana tipo mana Raila nanitiere ndege kalapapla moro kanosomo gazet mano ma The Star muketo kanyo to koro wacha nango to koro ena kumatimo. Nikechi wacho ni the smart people read The Star. The smart people read The Star. The Star one gi niche wa mopogore gi jomoko. Everybody nigi niche ne. Koro okang'eni wach ni for example yudo mana paper achiel to iwe kamano nyaka jopiny bed informed. And then when wacho ni wach Raila no endo is so multifaceted nikech nitiere jotije man kanyo mangime get at risk, nitiere niche magin godo manyaka The Star provide negi. Koro anano man dhano dhi mana mbele gi ngimagi. Sani jo siasa nyalo wacho wach mora mora. Ko jopiny nyaka wabed joma nigi restraint, nyaka wahore, wabed gi horuok mamalo kata ka lwasi mar siasa tedore kamano. Ero kamano ahinya nyakor mugejong pang ne bende gisani riwruoge mopogore opogore bende osebiro ka kumo wach kata mana siach mabende gai mar Azimio Odinga no wacho. Wantiere gi duonde kata mana riwruoge mopogore opogore. Radio Africa Group bende nobiro mar kwedo e okang' mager. Okang' makamano wantiere gi duol mochung' ne jofwambo pacho ka mano Media Council of Kenya mabende no kwedo okang' makamano. Bende wantiere gi riwruoge mopogore opogore mabende noloso. Wantiere gi riwruok mano mar Kenya Union of Journalists. Konyalo mana ng'iyo wach mabende ne giwacho ka bende nyaka sani bende wantiere gi jal mabende chung' ne riwruok makamano. Negi kwedo ote mar Raila ahinya ahinya mabende noseo jopiny mar mondo mi kik osom kendo nyiew gazet ma The Star. Kineno kata na jagoro maduong' Eric Oduor kaka noloso kanyo wacho ni riwruog jofwambo mano Kenya Union of Journalists oyudo buok bang' jatenda piny Kenya mano jatenda Azimio mano siayo jopiny kaluwore gi okang' makamano. Bende neno kata na ote machielo kowacho ni ok ni kare mar mondo mi jatelo mong'eyo ber chiwo thuolo gi ratiro ni chenro mag fwambo gi keyo kendo menyo telo makare. Bende wantiere kama gi riwruoge mamoko kaka riwruogo jochungu weche pachoka mano Kenya Editors Guild. Gin bende ne gichiwo ote mopogore opogore mineno kanyo mano pod ote mano mar jagoro maduong' mano mar Kenya Union of Journalists. Mano kanyalo yudo ote mamoko ahinya ahinya mano mar riwruoge mochung'ne jochungu weche e pachoka. Duto tema bendi ibro bedo kineno kanyo mano Kenya Editors Guild. Mano jakom mar Kenya Editors Guild Churchill Otieno wacho ni riwruog jochung weche Kenya Editors Guild obuok ewi okang' mar Raila buogo ratiro mar chenro mar fwambo e pachoka. Mago gin kwed mopogore opogore mabende riwruoge mochung' ne fwambo e pachoka osebedo ka chiwo chakre ne milome makamano ne landi. Machielo ni onge neno ma ochiw mar yango ni kembe ma idwani jokanyo ong'any. Mano Star Newspapers osebedo ka siro telo marach. Duto te bende biro bedo kwang'iyo neno bende na owacho nang'o bende nowacho okang' makamano. Owacho kanyo ni waparo ni Raila ni weche go nyalo keto ngima jofwambo kamarach kendo rocho ratichgi. Duto te nyakwara Mugajwang' wabiro bedo kwa somo kako okang' makamano rocho ratiro mag jofwambo e pacho kae. Omiyo kiny makawuono mana kada sing'isi ni wantiere gi wele ariyo bende ntiere gi jagoro maduong' mano mar riwruok makedo ne jofwambo e pacho ka Kenya Union of Journalists Eric Oduor.
Erika Rochi ni machiegni. Erokamano Sharon, idhi nade? Adhi maber. Ichiew makare? Achiew makare. Kendo an gi mor ka wabiro kae mondo watogane gi nyikwa Ramogi e weche mosebedo katimre pacho kae. Erokamano ahinya. Naneno milome mabende in Eriko Duor kaka jagoro maduong' mar Kenya Union of Journalists ne ondiko ka bende okwedo okang' mager milome mabende Raila Odinga nochiwo. Mane nadiera ni nicha ne wakwedo ka luwore gi weche mane Raila Amolo Odinga wacho. To wang'iye gi weche ariyo. Wach mokwongo en ni Raila Odinga en jatelo. Kendo king'iyo ombulu man jogone machiegni milion 6 gi bathe. Mano nyiso ni en gi influence maduong' e pacho kae. Koro gimoro amora mowacho, jogo maluwe kendo jogo moyie gi telo mare nyalo kawo atua e lwetgi mondo gichak ng'iyo jofwambo gi keyo moko pogre gi jo-stato jofwambo gi keyo. Nikech osetimore te. Inyalo paro waseneno ka higa mar 2018 jafwambo man jowuok e real media ka miluongo ni Francis Gashuri kano odhi e bura mar ODM kendo norodhe kanyo. Kendo higni 2 mokalo bende waneno ka jafwambo ma Star Luka Wich to gi jafwambo mar Standard Moses Nyamori Ndiero gobe bende norodhi gi jogo maluwo ODM kane gidhi e bura mar ODM. Koro mano nyiso ni gimowachono kendo kaluwore gi tije ma jofwambo keyo timo ka giromo gi jogo maluwo ODM gi jogo maluwo Azimio waketo gi ngima gi hatari kendo wabro neno ki irodho jofwambo gi keyo kuonde mopogore pacho kae. Mar ariyo, Raila Amolo Odinga to gi jogo bende mane Azimio onego ing'e ni jofwambo gi keyo bende tiyo tich maduong' kabisa e weche mag ng'anyo gi. Ka dipo ni jofwambo gi keyo onge die samitimo ng'anyo to nitiere gigo mahundu ma obila botimo kendo jogo ma joma hundu bende nyalo timo ni jogo matimo maandamano. Koro inyalo ng'iyo gi yor ariyo, en ni samoro jofwambo gi keyo bende kokoso to nego ng'eny jofwambo gi keyo bende tiyo tich maduong'. Nikech sama jofwambo gi keyo onge seche ng'anyo gi ibo yudo ka obila bro nego ji, obila bro mako mine, obila bro mako nyithindo manyiri gi thuon. Koro chuno ni sama itimo maandamano jofwambo gi keyo nyaka bed kanyo teno menyo mondo wageng' mahundu mobila nyalo timo. Momiyo sama ne jatelo wacho kamano ok nwan wapingo Raila Odinga. Raila en jatelo kendo en jatelo mwang'eno kendo jokenyo geno kuome kendo piny mangima geno kuome. To nyalo bedo ni samoro jogo mobudho godo kendo jogo mapuonje weche gi no konyise maber ni sama isayo jopiny e kuom jofwambo gi keyo nie ni bano bende itemo sabotage mano mamari nikech ka jofwambo gi keyo wuok kanyo korodhi ga bagi wuok bagi wejo mang'anyo go obila bo nego jogi, obila bro mako mine, obila bo mako nyithindo manyiri. Koro nyaka ging'e ni jofwambo gi keyo bende gi tich matiyo. Ka nitiere makosa motimore jofwambo gi keyo be gibend gin mana dhano kendo wan gi yore kendo wan gi ratiro minyalo tere ywak mari. To kokel gino e telo ywak no kel mbelewa wabro ng'iyo kendo wang'iyo ni ka nitiere jafwambo gi keyo moketho chik nikech wabende wan gi muma marwa mwasomo monego bed ni waluwo. Ka ndi jafwambo gi keyo moketho chikno to wabro kawo hatua. Lakini sai jopiny mondo jopiny kik som, jopiny bro nyalo tamre somo. To gimo lich ahinya kana sewacho ni waseneno cases moko kuom higni mokalo go mi iluwo kendo irodho jofwambo gi keyo. Jopiny bro chako wang'o gazet, jopiny bro rodho jofwambo gi keyo to mano bende bro no hinyo opposition. Tainya seche mabede giseo jopiny wach machielo mabede kata nwa lose gi godo no sen mabede ndiko ni gazet ma The Star en ni seche mabende onyiso kata mna johera mage mar mondo mi kik nyiew oboke mano ma The Star. Okang' ma kamano dong kete kata mna ngima mag jofwambo ya ndaki nikech tije bende kodhi kata mna ng'anyo mabende otimo chutho en mar pek mar uchumi. To ka wan jopiny kata opoko nyiew kata mna gazet ma The Star godo no gidimbo chama. Mana kwero ginyalo baro higni mokalo kana kwero ker machon Uhuru Kenyatta kano wacho ni gazet en gir boyo ringo. Nwakwere ni weche kamago ok onego bed ni okelo dog jatelo nikech jofwambo gi keyo kata ute fwambo gi keyo gin bende gin gi tich maduong' kabisa ma gitime kelo tije nikech gazet king'iyo ndi jogo mandiko gazet Eriki nisani inche kata mna kaka microphone ni ok winjre yo makare moskomano wegi temane mar kar nyalo margi mar loso microphone mar mondo mi jopiny owinje yo makare. Godo kata mna ka biro iri duol mano riwruok mano mar jofwambo ahinya mago mag jochung weche Kenya Editors Guild nowacho ni Raila kanobiro kata mana loso milome mabende nochiwo nonge kod neno moromo nikech ng'isa mana japiny ni kikiti godo nikech gisiro kata mna telo marach gisiro piny owacho to kara adiera mar wacho ni kaje kaneno bende pok ochiwo e yo makare. Gima nowacho ni nyaluong kizungu ni vague nikech kowacho ni The Star jiwo telo marach nonego nyiswa ni jiwo telo marach nade, report mane moko morgo, jofwambo mane motimo ne marach kata jotende kata jochung weche editors
okoso tiyo kanye. Koro ing'e dwaro mondo mi gibed specific, dwaro ni mondo ka en gi issue moro amora, to dwaro ni mondo wache e yo moriere tir, ochung wache e yo moriere tir, mondo kik japiny beda gi mirima ma to kia ni wach mane Raila wacho ne jo timo ne Raila nade kata jofwambo gitimo ne makosa mane. Kata kiwe kata ute mag fwambo kata mana biasache mano okedo go ko Safaricom kata KCB do nitie johera ne moko bende tiyo kuno. Koro wawuond ni tich odhi okethore ne joge nikech samoro jowe nyiewo kuno, jowe tiyo kodgi. Ok ng'eni pod ochumi mokelo ne ni pod mana kethore. Koro antano ni mondo wach Raila ni endi onego kata recall, in fact onego recall statement no endo, especially ma target jofwambo nikech en counterproductive. Erika kapa ni Mike ni bende sani koro ni kare mosainya ko. Ero kamano. Natemo wacho ni nitiere ratiro kendo wan gi muma marwa masomo kaka jofwambo gi keyo maka ng'ato dhi moko luwo muma no to nitiere chik minyalo kawne. Koro waparo ni kaka Gordon wacho no, ka Raila Amolo Odinga kata jatelo mora mora kata ja Kenya mora mora maneno nitiere kaka jofwambo gi keyo oketho chik, gindikonwa to ginyisowa ni wan gi liwak mopoge koluwore go gima jofwambo gi keyo nyoro otimo kata ute fwambo gi keyo otimo. To waluongo ute fwambo gi keyo kata jofwambo gi keyo go, to wabet kod gi piny to wang'iyo to ang'o miketho chik. Kwa yudo no ketho chik to nyaka wakaw ni hatua. To bende moloyo iyudo ni samoro jogo ma nyalo bedo ni oketho chik gin jotelo mobet Nairobi ka, ok en jafwambo gi keyo manie gweng' mani Migori, mani Kisumo, mani Mombasa, mani Siaya. Koro nyalo yudo ka ichwero remb ng'ama ni Siaya, jafwambo mani Migori, to makosa motimore en makosa motimre e boma ka Nairobi kae ka jotelo ema ndiko gigo kendo ema loso sama gichungo weche mobiro kuomgi. Koro mane momiyo ber ka ondiko ni MCK doho mar jofwambo gi keyo mondo nyisgi ni an gi ywak 1 2 3 to koro waluwo. Wayudo ni ng'ama noketho chikni ne en jafwambo manooro weche kawuok piny mar Kisumo, kose ng'ama noketho wachni en jafwambo modak man Nairobi kae machungo weche kendo maloso weche mondo bed maler kapok oketiyo boke. Koro mano miyo wang'iyo ni to makosa nowuok kuom ng'a, lakini koketo statement kaka nokete no to oketo statement ma dhi hinyo ji mathoth mopogre kata jogo ma pok no okoso. Inya yudo akoro samoro johera ne moko man Mombasa bochako luwo jo star man Mombasa, yudo ka samoro weche mowuoyeno nowuok Migori kata nowuok Homa Bay. Koro kokele mbele wa ika koro watemo ng'iyo to weche gi nowuok kune. En jafwambo gi keyo mane moketho chik, en reporter kata correspondent manie county, kose gino owuok kuom jogo manie boma kae kuom jotelo. Koro ka en kuom jotelo to wakawa hatua ne jotelo. To bende moloyo ka no bende nowuok e gweng' kucho bochopo Nairobi ka, bende pod wapenjo jatelo to ang'o momiyo nyoyie ba weche maricho gi owuok oko okichungo kendo okilero gi maler mondo jopiny kik hinyre. To weche bende bana maricho kok gin adiera kendo na wache madiero kapaka inyalo bedo ni Siaya. Mokwongo asega bedo ka wacho ni an kiwinjo kama jasiasa pako jafwambo gi keyo kendo an ga gi luor ahinya. Jafwambo gi keyo onego bed ni menyo gima jasiasa timo. To king'iyo duto gik ma josiasa bedo ka timo e pacho kae, jasiasa en jasiasa ng'iyo interest mamage. Koro samoro bende kiwinjo ka jasiasa ywak to mano nyiso ni tiere kama jafwambo keyo nyono ma samoro bende ler, samoro kende na diera. Koro mago gik monego bed ni timore, onego bed ni wayie ni wanie demokrasi ma samoro wabende wayie ni ng'ato bende nyalo golo pache. Koro samoro kata kok yie gi pache tikwere na ando jatelo ando ka yie gi pachu kata od fwambo gi keyo au ka yie gi pachu mugolo no, to anda nene kama ne kaka demokrasi tiyo. Ok onego bed ni okimor gi pacha to koro ioro isayo jopiny bwana Eric no makuru kendo uchwad kabisa. Onego bed ni Eric anda winji lakini pachino to ka yie godo ana nene kama ni kaka onego bed ni wawuoye demokrasi masani. Kiko onego bed ni wawuoye demokrasi ma Raila Amolo Odinga wuoni mane okelo kendo osekedo ne piny kae wang'eyo maber no osekedo kokelo demokrasi, okelo freedom of media. Kiko kethe nikech magi nyithinde ma en mosenyuolo monego bed ni koro sani olo mana ni pito miyo chiemo to dongo. Kiko bed ni kendo en modwa ketho. Ero kama na nikech ang'eni bank kata mna Radio Africa kowuok kanyo brodhi kata mana
TV, radio stations kata mana mamoko. In fact, Sharon kado ad kanyo mana matin. Yudo ka samoro wach man Raila wach ni bende ketho stitcher ne nekeche mi mare nekech yudo ka namba 2 jalup jatend piny sebedo ka kedo gi Royal Media kabisa. Kamoro mara ko biro wacho ne ke Citizen sebedo ka timo kama. Koro ngene ka Raila ngama no kedo ne ratich jopiny kuom higni gi duto. To kendo koro chako bedo the same league. Makoro Media Council kata Editors Guild dogoro no kwedo weche mawach manake kwedo weche mari gadhi gi chego wach. Yudo kendo koro uteku mano bedo go chande. Kata sio majo piny ubedo kode kendo koro wedo undermine. Godo ntiere kata mana paro moro mabende ni wacha hinya kaluore gi okang mabende nego bed kata mana ni jofwambo kao kaluore gi wach makamano. Eric gini waneno kaka kaluore kod duol mano mar KUJ bende nosegolo milome. Bende paro ni milome makamano roma ten mana kamano nikech aneno ka riwruoge mag fwambo mopogore kambi mar Radio Africa, Media Council of Kenya, Kenya Union of Journalists gi Kenya Editors Guild nochiwo milome ka kwedo okang makamano. Bende paro ni mano rom. Mano koro ok ngeni koro ka gisewacho kamano manto nyaka koro gitim nikech gin jotendwa. Koro kaka koro anaka jafwambo koro nyaka tek miluongo ni measures ma individual mondo bed safe. Mokwongo koro ka ji wonde ni kaka ng'anyo timore mande. Koro jafwambo ma dhi staff nyadhi gi badge ne cha. Nikech koro badge ne cha kete at risk. Koro chuno nyaka odhi gi gima ok bi identify no kama nade. Mabendo kunyap koro jopiny ok nyalo wacho unless ne jotelo go mochako wacho ni ngane che usibiro kacha utiyo ne The Star tiuru kode. Koro media houses kata gi jofwambo ka koro wuok The Star wakawa tuo mondo wan we go bed safe. Koro kanya wuotho gi badge kata gi ranyisi moro amora biro nyiso ni ana wuok e od fwambo ni e od fwambo cha. To bende koro ka bedo risk sana tido kendo koro chuno ni okochuno nyaka dhi kanyo nikech kane wadhi media school ni puonjwa ni there's no story that is worth your life donge onge sigana monego walu ahinya maketo ngima at risk ka ngima na bedo at risk to koro afadhali sigana no obedi. Bende paro no kang makamano kara mna Erika ka jal mawuok e duol mochung ne fwambo pacho machung ne ratiro mar jofwambo pacho kaindi nyalo miyo kata mna jofwambo moko mar mondo mi kik ndik kata mna weche motendre kata mna gi siasa hinya mamulo kata mna kweth mag siasa mopogore. Mana dira kata wach ng'anyo na se wacho ni samoro sama ja siasa make statement kamano to nego ng'e ni samoro bende gino statement no nyalo duogo hinye. Ase wacho ni wan ga gi clarion call ma wacho an injury to one of us in an injury to all of us. Ka dipon wanyalo dhi kata timo ng'anyo to wayudo ki pado ja Star to mano ngizo ni wan duto ka jofwambo ke wabo wuok kanyo. To awacho ni kwase wuok kanyo e weche mag ng'anyo gi ka jofwambo ke nyalo loko tokgi. Obila to gi joma hundu boro timo weche madongo. Emomiyo awanjo ni statement no okone bedne wang'iye no oboro affect jofwambo magister kende. Koso po kama gori pado ja Star uponi ipado jafwambo gi keyo kamora mo igoyo gi kidi. Mano nyiso ni jofwambo gi keyo duto te wabro kwayo gi mondo giwuog kanyo mondo gidhi rit ngimagi. Mana kaka Godono wacho ni okonego bedni lalo ngimani okonego bedni chwero remo samitiyo. Koro kochopo kamano wabro neno ni rembo jofwambo gi keyo chwer. To wabro kwayo jofwambo gi keyo duto mondo wuog kanyo gidhi rit ngimagi. To makamana ni mano kotimore to jazimiyo ng'eni mano bro yawo dhoot mar mahundu nikech ka jofwambo gi keyo onge kanyo to mahundu mabro timore kanyo jokuoge mabro biro kanyo obila madwa nego ji tipando obila madwa mako mine gi thuon obila madwa mako nyire gi thuon sang'anyo bro bedo mang'eny. To ywak bro duogo ni lwet Azimio nikech gin magiluongo maandamano. Koro gigo nego ber ni ng'iyo kone gi kone. Ni sami ywak ni jofwambo gi keyo mano en adiera oyie ni ywak jofwambo gi keyo to lura tiro kel weche go idoho mar jofwambo gi keyo mondo ng'i ni to ng'ama timo makosa. Ka bol chopo kama koro jofwambo keyo chwero rembgi bro bedo malita ahinya ka jitimo ng'anyo. Ywak bro bedo maduong' ka jofwambo keyo loko tokgi. Ainya nyaka ng'anyo kanyo benda kendi bendo seso milome mowuok ka duolo mar Communication Authority Director General mar duola mar Communication Authority Ezra Chiloba bende koro osiayo kembe mago maga fwambo mopogore pacho kama bende dosebedo katango ng'anyo mano mar Azimio la Umoja ka bende giwacho ni mano en ataro mar chik mano mapiyo pacho kaluore gi okang' makamano kelo live achiel kachiel gik matimore hinya ng'anyo mano mar Azimio bende no kanyo Communication Authority weche mabende donjo gi sani bende giseyo jo media jofwambo hinya stations mopogore pacho kama bende da kelo gi achiel kachiel mana kanyalo winjo pacho kapok wadonje thor wach makama Godon. An gi pacha neno ni en gima is unnecessary
Iparo ka 2018 mock swearing in mar Raila mane otimo Uhuru Park kane ute mag fwambo mag TV nolor to Communication Authority onge teko kata uteku mar interfere gi gima jofwambo timo to nikech japiny nigi ratiche mar neno gima dhi mbele nikech for example chingno ne en ching tich mayanga obedo ni josiasa nolal ni en holiday ne en ching tich ne en ching moyang ni tich ka ok ne nyal ng'eyo ni town dhi nade ka ok ne nyal ng'eyo ni sani koro ji ni kama nade ng'eni kata in iwuon wuodhi obedo compromised koro aneno ni TV stations ne timo tim maber mar nyiso jopiny ayanga gi jopiny mangima nang'o madhi mbele Kenya tang'o matimore sani to police timo ang'o and in fact kata ka nisomo Nation the following day ka nisomo oboke mar Nation ne giwacho ni polisi wegi ne complain na ang'o miyo gini jofwambo ni kodwa kamoro amora makata ok wanya timo gini freely ok wanya go jogi ok wanya barisasi ok wanya vitu tiagas ok wanya timo kama ne gimana ka Eriko wacho fwambo nyiso gi menyo ler kama gino timore tamo jomaundu tamo polisi bende ok polisi te to lakini ti polisi moko matin miluongo rotten apples masa monya gombo timo tim marach take advantage go risasi katiyo kod teko mang'eny bedo ni TV ne nyiso gini achiel kod achiel to bende gitime responsibly ano ni Communication Authority kanyo to gidhi mang'eny ahinya onego gidog chien ma bende wa expect ni mande ka ng'anyo biro bedo kendo TV stations kod jofwambo te mondo nyis gini ler ok TV kende ma social media TV ma bende biro bedo ka nyiso kang ma kama ni biro bedo kimayo license de ke chal ka gima gimbende gichwalo kata mana timbe mag jindike makamana akani Eric pachie nango kalore manite na diera ni kiluo min king'iyo milome mana wacho na wacho ni jofwambo gikeyo tijgi tek kendo gitiyo e sama tek kabisa kori neno kasa ni koro wagore gi opposition wadwa gore gi sirikal be nikech Communication Authority manot en bad sirikal to king'iyo gigo mosetimore kaka higa mar 2018 kama ne giloro TV nikech ok mor gi gigo matimore kendo gigo ma jofwambo gikeyo menyo king'iyo ng'anyo mando timore wuok tich kendo ng'anyo madhi timore wuok tich mabiro iyudo ka gigo matimore sirikal dwaro no pandi iyudo ka moko kelo wich kuot ne sirikal ma Kenya ka to moko bende keto pressure ne sirikal ma Kenya ka kalure go gik ma pinje ma oko wacho nikech gik matimore Kenya ka bende ok en mar jo Kenya kende tie pinje ma oko ma bende ng'eyo tie pinje kaka ma Europe tie pinje ma America ng'iyo to mago kelo pressure kuom president kech kata sama bende kodhi e bura buche ma oko gi kibro penye ni Mr President Kenya chal nade waneno kama liel Kenya koro gigo samoro bende timo president okudwa kata sirkal okudwa mondo one ema mona wacho ni kaber to position onego bende gitugo gi ng'eni namba 1 gol magiseloyo mokuongo en bedo gi jofwambo mamenyo kaka ng'anyo timore kendo piny mangima neno kaka timore maka gichako goyo lweny gi jofwambo tineno ka sirkal bende osechako goyo lweny gi jofwambo kendo ute fwambo ng'anyo madhi biro wuok tich kata mabiro bedo tich ang'wen dhi bedo matek ahinya mondo menygi nikech gima ng'eyo ni ka okwa siro ute fwambo taonge wot fwambo mabiro golo habari gachiel kachiel ka gitimore live coverage dhi bedo maonge nikech wadhi bedo gi lweny kaka wang'eni kaka wan riwruok mar jofwambo KUJ gima dwa chako timo kawuono en go lweny gi Communication Authority mondo giyie ni ute fwambo otitijgi kaka chik omiyo gi thuolo mar timo tijno to ka wachako ni koro wan gi lwenje mang'eny to gini bo muomo kata teko odhi loro dhoudi odhi loro dirisni monego bed ni watiyogo to mano kotimore mana kana wacho mokuongo no ka dhoudi gi olor ma jofwambo gikeyo kata ute fwambo gikeyo oloko tokgi e ng'anyo to jogo madhi hinyre ahinya gine jopiny gine raia nikech iwacho ni ng'ama nigi monopoly ma violence en sirkal obila ma joma hundu biro take advantage to sani yudo ka samiri timo ng'anyo kamano to yudo koro kata in jatelo mani luongo yudo koro gino tamil control nikech koro en lwet jopiny osemake koro kata kingiso ni weuru yudo ka nikech ng'anyo kamano be nitie joma yudo berne gimayo ji gikwelo giyudo gik moko manono koro yudo ka gibende gidwaro mondo ng'anyo no dhi mbele mondo ok en ng'anyo mane Raila Amolo Odinga oluongo mondo wanyisi jopiny ni nitiere gik moko matimre kama ok gin mabeyo kendo kena adiera wadwaro mondo waduok e chik kendo waluw chik yudo ka koro jokuoge joma hundu ima koro mako ng'anyo ni kamare gi koro yudo ka mondo igol
ng'anyo ni kuom gi duoke iri kaka jatelo mano luonga bedo matek nikech yudo ka koro sirkal oloro dhoudi jofwambo keyo bende oloro dhoudi koro gigi timore mudho ng'ama menyo onge ng'ama biro hinyore en raia madhi kanyo ka ongo bunde onge gimoro amora to biro yudo jogo moting'o pala oting'o panga oting'o bunde ni koro iyudo ka koro obiro gi miluongo ni state of anarchy emomiyo koro nyaka wang'i wach ng'anyo ni maber kabisa wayie ni jofwambo titijgi mondo wakel ler e ng'anyo ni mondo ng'anyo kik bed ne en ng'anyo makoro mahundi madhi biro timore. Warito neno gima riwruoge makedo ne ratiro mag jofwambo ahinya kata mar Kenya Journalists, Kenya Union of Journalists gima bende biro kawo nikech bende chutho kata mna kimenyo kata mna tipo mopogore ma bende jatimre samoro bende nyalo gayo kata mna jomaundu gayo kata mana obila nikech kineno kata mna tipo kamake en mana ni okang' makamano bende kaluwore gi Communication Authority of Kenya neno pend chike mopogore ma bende giketo kanyo mano magayo ute mag fwambo ipachoka koro okang' makamano biro rito neno kaka biro timre ka bende ng'eni ng'anyo makamano Azimio bende oseramo ni chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen chakre juma mabiro gibiro bedo ka gitime dalari juma ka juma kadugo e TWAK ahinya kotenre kod ratiro mag fwambo mokeno kang' mokwongo ma bende koro Raila Odinga seyo kata mna jopiny mar mondo mi kik ti gi mwandu mopogore higa mar 2017 bende noseyo jopiny mar mondo mi kik ti gi mwandu ahinya mawuok e kambi mar Safaricom en mana ni milome makama kosechiwoga okawinjo kendo kochako duogo mar nyiso jopiny ni koro wan maber unyalo tiyo gi mwandu makamano. Ok ng'eyo ni samoro this corporates giki kambi giki go gineno gi pachi samoro gin information ma wantu waonge godo ma japiny samoro nyalo bedo ni onge godo lakini ahinya ni manyalo wacho kuom jofwambo nikech kanyo ma interest nitie mang'eny jofwambo gin josiasa ko nego involve jofwambo e lwenjgi nikech adier samoro kor jo Azimio gitimo maandamano giwacho weche giki kamano giwacho weche ma jopiny nyalo winjo lakini samoro gima ng'eyo ni nitie interest gi bende kanyendo mok ginyalo wacho ne jopiny egina kinyi biro mana posa ma giseromo gi ruto ma giwuoyo to giduogo wacho ni gini koro ng'anyo onge wadogure tijewa to kunyiso ni wachopo wayiere ABCD koro anyalo wacho ni jofwambo gin josiasa ute fwambo gin political parties gionge theater mar lweny mar siasa koro kik gibed involved gin giwewa tijwa ka ng'ato wacho gimoro maber wanalandi nikech for example kata The Star nitie kolam ma jo Raila mang'eny ndike gigole pache gi support course mar Azimio gi support Raila to king'iyo for example kambi kaka Safaricom okang'e gimomiyo noketi gi list no endo ma jotendo go emong'eyo lakini gima ng'eyo ni kambi no endo boketo tije mang'eny ma gindiko ji ma samoro ki i champion ni mondo chumi olosi mondo ngima dog piny tichaki attack kambi gi kendo okang'eyo ni en counterproductive koso onge lakini wach ma adwani mondo atiel kama jatelo wacho noendo en ni seche mi attack jofwambo samoro jofwambo biro kawo thuolo ma giwacho ni wamijo gi blackout koro gidhi gi ring gi police kigin wan kikwa cover gi koro seche kinyi biro yudo ka propaganda biro chako wuok kata joma gipiemo go mag sirikal biro chako wacho no kene kata mana jok madhi fwambo joma nyiso ka gidhi mbele onge samoro gini jukumu koro biro undermine themselves koro antano ni sani agombo ni ogol statement mondo wacho ni recall statement mano wacho ko attack The Star ko attack the media generally nikech ok konye ok kony kosne to bende ok konja hera mage akeni riki paro ni milome makamano bende ogai mar Azimio Raila Odinga nyalo chiwo ing'eni awacho ni ka ochiwo kata kok ochiwo to ber ni ochiwo nikech en mabo konye nikech en lweny samine lweny nitie gik ma nyaka ibed godo achiel mokwongo nyaka bed en ga media sami dwa lo lweny nyaka ibed gi media kokori nikech media timo weche ariyo mokwongo giloko pach jopiny mondo jopiny oyie kodi kendo mondo jopiny otudre kodi gik miwacho makoro ka ichako lweny gi jo media bok gibiro kokori mondo gikonyi loko pach jopiny mondo jopiny obed kodi mani biro hinyori in the end mar ariyo be kaka nawacho ni jofwambo keyo nyaka bed kodi sami go lweny mondo gimeny kaka lweny dhi mbele mondo ging'isi jopiny ni Kenya sani to mach liet Kenya ka
nikech ngimo dhi malo nikech weche mag ombulu weche ombulu kana okwal kaka indiko ji e sirkal mondo pinje maoko bende ong'e makata koro sami koch biro chopo sama koro kata ni weche go chopo mang'eny madwa dhi ICC ibo yudo ka koro kata jo ICC kanyo anyoko ga mara Raila Amolo Odinga wacho ni jomoko gibiro tero ICC ICC biro rely on clips magiyudo kuom jo media kuse chako rodho jo media major media ok nyal kawo evidence gima biro miyo udhigo kata sama ibiro timo investigations kata sama udwaro tero Kenya sirkal mar Kenya UN udwa dhi donjo ne kono kungiso ni jo Kenya violate rights mag jo piny ubro dhi go evidence mamage nikech jogo mamako evidence gin ga jo fwambo imanyaka kori mako go osiep imomino kata ka pinje madhi e lweny tiyudo ka iloso ga miluongo ni safe passage mar jo fwambo mang'iyo kaka lweny dhi mbele kata ka wachi ni sani ka jo Kenya ne gore gi jo Somalia kane watero jo lweny kadhi luwo Al-Shabaab tiyudo ka iloso ni ga corridor moro mar jofwambo ma jofwambo tiyo godo makata jolweny ma kone ong'eyo ni magito jofwambo jolweny man bathe koni bende ong'en ma to en yo mar jofwambo ma jofwambo luwo koro ng'ama go bunde kanyo onge mago emwa paro ni Azimio onego bed ni timo ng'iso jofwambo ni wando samwa go lweny mar wan gi sirkal ni wadwa kelo democracy wadwa mondo ngimo odog piny wadwaro mondo wach kuo mag ombulu rum wadwa samwa dhi maandamano tung'iso jo kata johera magu ma un godo e ng'anyo ne kwa dhi e ng'anyo to ndara ni samwa wuotho wadwaro ni badhe moro wen jofwambo gikeyo nafas mondo giyud ga gigoyo pichni giyud ga gikawo weche mondo gimeny kaka ng'anyo dhi to kochopo sama koro jofwambo gi duoke to gin koro kendo gichako gibende keto gi e lweny tuyudo ka koro lwenji ni ok bidhi mabor nikech ng'ato ka ng'ato bo wuok ng'wech kori weu kendu ugore e mudho sama ugore e mudho weche ng'enye mudho kanyo ma koko meny to jogi dhi hinyore manene adier makende benano no kanyo wado mana gi dakika 15 matin 15 to watieko twak makama mana ka pile yoronwa ote lai magwa magoti machoka redi ka uchiel no mbui mar Facebook benane no kwana achiel kachiel e mbui mar Facebook mano Ramogi TV mantiere gi baje ma blue bendi tudri koda mbui maga yuda sharono ngabro mana somo mko kuom ote kapoka winjo paro mogik ahinya kalore gi thor wach ma bende wantiere godo anno kantiere jopiny masiro wach ma kamano bende moko bende oksir anno ka Vincent Kajomo hiwacho ni ineno chenro achiel kachiel kiwuok Game Rai sub location North Nyakach Ward mano e sub county Manyakach ong'anga mangira in bende wacho ni ineno chenro achiel kachiel nitiere ote ka mano mar Evans Valdez iwacho ni gima jakom wacho ni gima ni kare nikech babo ng'eyo gik magitimo piny magitimo gi sirikand UDA baba is always right mano patch janeno marwa engineer imbe dawacho ni Cheloba temo keto ne jofwambo gik masani ok nyalre mano kaluwore gi milome mopogore mabende mano director general mar duol mochung' ne fwambo kata Mnas Communication Authority duol mochung' ne tudruok e pachoka ne owacho ahinya kaluwore gi ute mag fwambo mar kelo ng'anyo achiel kachiel e TV koka mano wakaw yo matin kwa duogo to waduogo teko chenro makama kikidhi mabora E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suod machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Niki gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dio kwach ka kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Nyakor mga juang dakika en 20 tok sa 2 mar okinyi. Kamoro mora mintiere machiegni okang' mar 2 dhi nyime gi twak mano e chenro mar piny. Wadong' mana gi dakika 10 kende to tieko twak makama. Okinyi makawuono ponono nokiao TV mari, samoro kiao mbui mari. Okinyi makawuono waloso kotenre gi ratiro mag fwambo. Ma okang' mabende walose bang' milome mabende nochiw kod ogai mar Azimio Raila Odinga ni mar mondo mi kik jopiny osom achiel kuom gazede ma pachoka mano mong'ere kaka The Star. Okang' makamano keto karamna ratiro mag jofwambo kama chalo nado. Okinyi makawuono antiere ka gi Gordon Osen mabende ndiko ne gazet ma The Star, bende antiere gi Eriko Duor mabende en jagoro maduong' mar duol makedo ne jofwambo pachoka kata kiero Kenya Union of Journalists. Ote magi aneno, ote moko useyo jofwambo, moko bende siro tij fwambo. Kabende abiro somo ote mar Josephine Opala. Josephine wacho ni Agwambo Kodinga osewacho ni kik wasomo boke mar sulwe. Ok wabisomo kata ondike bech mogo. Mano pachi. Sama bende wacho ni ok bisomo to kang' makamano bende parni Azimio kedo mar mondo min ngima ogonyre. Samo ke samo ke nyieo bende paro ni nitiere kata mna wedegi samoro siepe watni moro ma samoro tiyo kanyo ma bende rito kata mna omenda manego bende chamo e giko mar dwe. Kwa kamano nikech aneno ka sa rengo matek miwuoro. Nitiere moko kuom ote ma bende nadonjo ka jopiny moko ma bende seyo jofwambo ni samoro nindo nyakonchiel ni koro kik walose ber kende ma jofwambo timo. Kata mana rach bende walose Gordon. Gina kare nikech adier ok wabeyo wate. Nikech yudo ka josiasa gi bendo siepewa wang'e gi personally, wang'e moko kuom gi wang'e gi nang'o. Jasiasa ing'ene jafwambo bende nigi kore ma ojago ombulu en gi ng'ate mohero gi ng'ate moko hero. Ma kaka mana ka Eriko osewacho ni wayango Raila for example kaka jatend joluo en jatendwa. To bedo na ajaluo kata hero Raila kata an gi josiasa musiepe na mano kanda mine tija makang'eyo ni onego bed objective, onego bed professional. Gimo miyo wawacho ka chande ni kapo ni nitie wach moro amora ma ng'ato ni godo koluwo jafwambo ABCD kata ute fwambo moro amora en gi channel monego luw. Channel no endo en ochagi Media Council Complaints Commission ko akanye endo ka en gi issue mo eko nyadhi e doho. To kama ne waseyo en wach mar blanketly wacho ni jofwambo odofwambo ni ndiki kuti kisia jopiny nikech ni anda ma intije man kanyo tienda man bende ratiro mar jofwambo. To okanga tamra ni samoro onge jofwambo moko achiel 2 3 moko mar not objective ma biased maguto nitiere. To wacho ni ng'at ma en go gi issue nitie channel moyieni mar tero mondo mi bera tich mondo mi odu mar wadoni mondo bera tich mondo mi odu. Ero kama na inya kama bende wacho ni ng'ata ma bende nitiere gi ng'ur moro amora. Wantiere gi duol mong'ere kaka Media Complaints Commission. Ng'at mantiere gi ranyisi neno ni samoro jafwambo od fwambo ni okoluwo ramna chike yo makare nego bed ni gitero ng'ur makamana. Ken ere kinyalo loso okang' makama. Mani adier ne kendo Media Complaints Commission ochungi Wuoduluo miluongo ni William Okech Wuod Homa Bay County ma ochung kanyo kendo en channel nyaka nen judge machon ma olonye weche mag disputes kata weche mag yuarruok ma ka ng'ato tero wach mbele ne to en gi experience moromo ng'iyo ywak motere mbele
Media Complaints Commission. Emomiyo wawacho ni nikech fwambo gi keyo ok ni wan wa jok moko bende walera ahinya. To mondo mi wabed gi telo makare, jofwambo gi keyo nyaka migi thuolo mar tiyo. Ok iketo gi lweny kaka inyalo luwo kembe moko tiketho nikech tich mwatiyo mar menyo kaka piny owacho tiyo kendo ga jo Kenya bende tiyo negi. To mamit kendo moloyo Sharon, jofwambo keyo wacho samoro bende moko nindo konchiel. Jofwambo keyo chung okinyi chieng' migo kura go kura. Ana wuon masani akwero Raila Amolo Odinga na chung okinyi kaka Raila Amolo Odinga nonyisowa. Na chung okinyi bagone kura. Koro mano ok nyisi ni mano nego bed interfere gi tija kata ng'ano ma achung kata sama tiyo tija. Wawacho ni sama iwacho weche mag siasa kata kinja fwambo keyo nikech be in ja Kenya igo kumbulu. To mano kik donje tiji. Sama ise donje i newsroom kaka ude fwambo keyo kaka kae sama ise donjo kaka studio kaka anja fwambo. Onego bed koro ang'iyo adiera. Onego bed ni ang'iyo interest mag jopiny nikech miluongo ni public interest. Ok onego bed koro ang'iyo interest maga ne na wuok kacha agon Raila kura koro kabiro kae to koro wach Raila ema lando. Mano chiko koyieno. Chiko yieno na sama go kura bane ni siri mara. Ase go na kura bwa tikra kode polling station. Sama donjo kae makora rwako koda makoro sani adonjo kan kaka jafwambo. To aluo muma marwa mane wacho ni wan gi muma marwa mwasomo waluo ndo muma no wacho nango emomiyo wacho ni kata jogo masani koro giparo ni gima Raila Amolo Odinga no wacho no en gima kare. Mano en gima dhi ketho yo mose no wasebedo kwa loso mondo wabed gi telo makare e pato kan nikech muma bende wacho ni kata ka udagi to nyaka waparnu koro watemo paro ni jogo mabende wacho ni samoro jofwambo keyo okoso kako wakoso to biura bire doho marwa to nyiswa ni Eric Anto nyoka yie gima ni wacho ok na yie gima ni ndiki oboke tibro luonga kanyo tadhi kanyo tipenya ne Eric odonjini inyalo jitetea kin bet komane to ajana ndadwa bet koma ka yie na ormonda aful weche gi kaka weche gi chal to kayo nan gi makosa thuolo yien gi bago nyaka fine thuolo yien gi bama nyaka kad mara matiyo godo maka ka wuotho to kora wuotha ga japap aonge kamoro machunge mano e ka chik wacho lakini sayo siyo jenu bwana jofwambo kikusom gazet makama kikuwinj kikudhie radio makama kikungi TV makama ketho ratiro mar piny bro hinyo Uganda maduong kabisa. Erokamano ahinya kapok awinjo pacho mogik kaluwore ni sa bende ok marwa bende aneno ka Victor Ndigo iwacho ni twak ber lakini jofwambo kik uwewa. Mana kaka otenu mogik abiro chako kodi godo no sen kaka achiel kuom joma ndike gazet ma The Star. Erokamano ahinya kapok awacho otenu mogik adwa mana meda kama SG wacho nendo ing'eyo ni pile jopiny nyalo lokore kodwa nikech samoro liet mar siasa kata lwasi mar siasa tedore lakini nyaka ing'e ni pile the first port of defense mar jopiny en ga ute mag fwambo ok wanind kuom josiasa wang'iyo gimiluongo ni public interest seche ma nikech jofwambo tich mar fwambo Kenya ka is very risky nikech ichuli pesa matin mokwongo tiji wa our market idoka iga ka iga nitie news ni jofwambo eriembo jofwambo timo nade lakini pod wa insist wacho weche makonyo jopiny public interest jopiny mane nyithindo mang'eny odhi skul wang'ni koonge fees ka jofwambo sendiko wach gi gazet tiyudo kendo yudo jomoko manyalo konye jok manade koro watimo tich maduong' kik moro jopiny ng'iewa gi yo mar siasa kende king'iego yo mar siasa kende ibiro lose it wachna mogik en ka wacho ni jopiny gi josiasa mondo miyo support ute mag fwambo kod jofwambo nikech jafwambo tiyo ne jopiny wan watiyo tich ofis moko yierwa to bende ok chulwa lakini watiyo ne jopiny kwa support jopiny wamenyo kama inyalo ruche ratichgi wamenyo kaka polisi tiyo wamenyo kaka jopiny jomoyier jotelo tiyo ne jopiny to bende wamenyo bende jomoko ma jomaundu ma diponi rucho ratich jopiny kwana ni mondo anyalo kwayo gai maro mani wagone kura ni kata kodhi mbele wacho weche mwayiego kamano to kiko tal jofwambo nikech kitalo jofwambo to in iwuone mi hinyori kiwuon nikech ok bedo covered maber sama jofwambo nyalo tamore kata mondo miyo obi kanyo mondo miyo cover tiyudo kamano undermine course mare mosebetoe kamano. Erokamano ahinya Eric Oduor kaka jalnero mabende en jagoro maduong' mar riwruok makedo ne jofwambo di wach nang'o wachni mogik en ni samoro kwero ruoth ber
iwacho ga ni samoro ka un gi ruoth to ka ruoth ni duk chukwere ni ingise ne jatelo kawa ne long ni rwak mano ema kama wajwaido kara Raila Molo Odinga nitiere jomoko moluore ma samoro ok nyise adiera wuonde ima aparo ni no puonje moko ber nikech ka jofwambo oweyo ng'anyo ni bwa loko tokwa ng'anyo ni bwa weyo jopiny kendgi to kama odwaro achieve okobi achieve nikech gini bro timre mudho dhano dhi tho jogi dhi mako mon gi thuon gik magel dhi timore kwelo dhi bedo mang'eny jomi dhi chuogo pala ng'eny jomi dhi tongo pangi ni ng'eny jokuma biro jomahundu mabiro donjo ka ng'eny koro kar fwambo gi keyo kanyo to dino weye matin o consult ka wache richo to ndik baruo okel Media Complaints Commission wabro luo wa make sure ni ywak mar Raila Molo Odinga winji kendo jogo mosebedo ka ok luw chike mag fwambo gi keyo ibro kaon gi atua lakini siyo jopiny mondo jopiny kik som gazet mano bro bedo gi ripple effect te jogo mok bi somo gazet nte jogo mabro dhi manyo gazet kami use to ng'ama uso gazet no ben ng'ama goni kura koro nyaka ing'ien to samia iwacho ni kik som gazet no ok punish the owners kende ok punish editors kende ti punish en supply chain jogo ma use jogo matiyo kembni gi to moloyo jofwambo madhi e field choko weche mondo kelne ni oganda keny mano koko timore bwa we mudho to kama ng'anyo bo dhi e onge nikech mogik bende samoro bende nyalo wuondo jopiny ni wan gi social media kineno kawuono gima ni wacho ni CA osegolo boke kakwero jofwambo ni kikukel giga gachiel ponono gibro kata duoko internet chien koro kata kama iparo ni bro somo gigo e Facebook ibro gedo gigo Facebook live ibro oro ginego onge nikech internet pod CA ima control internet gibro ngizo internet service providers nur samoro bokune iseneno ka dictators timo kamano Museveni na dictator Uganda ka kochopo diere mane gidhi e yiero nongeno loro internet oloro internet makoro kunya wuoyo gi ng'ato koro ka giloro internet to gise Simon jo ute fwambo gi keyo kik kelo weche achiel kachiel uburo dhi kune mudho buro bete koro jopiny onego benni ka ng'eyo ni gini en okoyot kaka jiparo ka jogi nyalo loro internet kata giduoko mana speed chien makitemo keto picha to kudhi e Facebook kitemo go Facebook live okudhi nikech internet giduogo speed chien samoro internet ogono gobini lore iduoko mana speed chien ingizo ISPs duoko speed chien nikech communication authority ma control ka giduoko speed mar internet chien bas internet onge usetamo ute fwambo keyo radio gi TV nikech gibed achiel kachiel jopiny biro ng'eyo nade gigo matimbre koro jopiny nyaka non gigi matut imo miwacho ni jogo mapuonjo Raila Molo Odinga nyaka gibe jok maneno mabor kendo jok maneno mang'eny ma yaw pache gi bang'e jotelo kata ka nyithindo gi okose magi nyithinde to kichwad gi nyundo ka iluongo gi yot ungiso ng'eny jodalawa gimoro rach ka losuru to kigolo del ni dwaro odhogi to gini biro ketho gini ten kech sirkal biro loro internet sirkal osewaso kaka gisenyiso wani gidwa lo gidhi fute fwambo ke achiel kachiel masieno obiro chopo internet kose loro mano wecho kethore ero kama na yin mana ni sai mo mayo wang wago ndiro kama no kumbiro he studio kiny makawuono godo no sen kanyakla gieri kod woro muomo koth chwe bura Nairobi oula bende ng'eny ero kama nyakor mgajing bende agoni ero kama mana kasomo otemo giko luoch pola udi iwacho ni jofwambo to nego mi freedom gimachiloba temo timo ok bikonyo sani to biro mana ketho ratich jofwambo otemo ko bende neno brother Kuku George mar thimlicho hinga iwacho ni Sharon penjona jafwambo Rick ni to ka gin kaka seche moko jofwambo mandiko gazet be gisefwenyo ni giyiengore kar sirikal moloyo gik manyalo konyo uchumi mar japiny mane e thuolo mar nyiriri 30 kende diwach nang'o wan okwa yigore kamora mora wan wachung' na diera kendo wan kach kiwinjo kaka sirikal osebedo ka wuoyo Rigathi Gachagua William Ruto gisebedo ka giwacho ni jofwambo keyo obedo ka ojiengre koka Azimio koro mane kako nego bedni en ni jofwambo gi keyo kone gi koni koro nego bedni wabedo diere ok onego bedni wajiengore komora mora wanego bedni wabedo diere to jomo onego bedni wang'iyo wach gi mogik kendo maber en jopiny ero kama na inyo aguni ero kama no kumbire studio hokinyi makawuono kanyakla kodi nyakoro mgejwang ero kama na inya kum kiete TV mar Ramogi TV podi bedo kiete chenro podi elach gisene dhi bedo ka kiao yo matine ka aduogo gi chenro mar pok opogore kik di mabor